wach mwakeloni nyime kanyo e kaunti ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kod jalupne Mathew Owili ochamo muma ka gichako tielo mar ariyo e tend kaunti no. Gisingo chwalo dongruok ne jopiny. Jatend Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ne ochopo e nyasino kane omedo jiwo geno kuom doho kaluwore kod bura mane opingo e duoko mar yiero mar kom tend piny. Jotelogo omedo kwayo oganda duto mondo ohore ka bura dhi nyime e doho. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Nilete upendo ili Wakenya wote. E alap ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu, jopiny ne oyuoro e nyasi mane otedore kod miel kane isidho jotend kaunti ma Kisumu. Kuom thuolo mar ariyo kendo mogik, Gavana Anyang' Nyong'o kod jalupne Mathews Owili ochamo muma mar tiyo ne jo Kisumu County kawuono. I do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kisumu County. I, the Honorable Dr. Matthew Ochieng Owili, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Kisumu County. Jotelogo nokawo kinde mar jiwo lek margi e tielo mogik e tend kaunti no. And you, the people of Kisumu, have appreciated our collective achievement by giving yet another 5 years, a bit more, to build on that foundation. Tishtire. Our quest and promise enshrined within our Abich Moro Manifesto passed the largest citizen participation event in history. We promise to deliver every bit of that covenant with continuous consultation right from the village to the highest echelons of the county. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga, ma bende ne oyuoro e nyasi mar sidho jotend kaunti, ne omedo chwalo geno ni wang'ni doho dhi ng'ado bura e yor adier e wi duoko mar ombulu mar tend piny. We must kill the dragon of corruption in Kenya. And we will kill corruption. We will kill corruption. Those who have corrupted all the institutions of our country, including the electoral system that has also been corrupted by the same cartels. We must resist corruption at all levels. And I'm sure that if this happens, Kenya will be the winner generally. Odinga kod Nyong'o ne ojiwo jopiny mondo ohore kendo mi doho thuolo makare mar tiyo tije kaluwore kod chik. En odong' na ndalo matin kende. Ibiro neno ka neno duogo. Ibiro neno ka neno duogo. Ibiro neno maber. Omera jothuro del manyuok. Wawadhi kodi yala kodi kucha. Wadhi neno duogi. Ibiro neno gik maduong'. Mang'eny ahinya. Winjo. Mondo one ni mago jokwoye. This is our duty, every one of us in the winning team will champion. As we say in Dholuo, kinda e teko, sinani e lweny. Ka gavana Anyang' Nyong'o kod jalupne Mathews Owili dok e telo e thuolo mar ariyo, jodak e kaunti ma Kisumu geno dongruok kod duoko e wi midhiero masiko luorogi kinde ka kinde kaka nok mar pi, apeyni maricho, rochruok e wi arita kwe e kind mamoko. Chutho, gidwaro neno ni singo oketi e tim mondo giyud lokruok mosiko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.